olimo ya usiepayu ine milimo ya wendo Lazaro jalimbe waningima wanimwandu ine mamidu. Agoni Nyasaye maduong' moloyo kamano mochako duoka e studio kae okinyi ma kawuono mondo wawach wach maber. Walam Nyasaye. Agoyo ni niero kamano chieng' maler Lwanda mar Ogabo jakonjo chan Mesia idaka pande polo malo to rito wa e piny e ruodh ng'wono. Itimo no maber odira mokalo ruodha kitayo wa kisiro wa Nyasacho isiro ng'ato gi ng'ato ya ruodh ng'wono ma wachako chiew kendo. Tio gendini mathoth ruodha mano chako dira ruodha tok gichopo kawuono ni Kristo tok ni kuom herogi to mana kuom hero mari ya Nyasachwa. Jogo mothotho kuom ng'wono ni ya Nyasachwa, jogo mabende nie ute mag twech ni kuom ya Nyasaye, joma bende nie osiptal mok nyal chungo kendo mok nyal chung mawuoth ya Nyasaye ka gin thuolo bende ni kuom ya Nyasaye. Wan go mwawuotho kendo wabiro e mbele ni ya Nyarombo ma jang'wono chieng' maler wagoyo ni niero kamano kuom ng'wono gi hera mimiyowa momiyo wachopo kendo wawuotho, kata jogo mawuotho kadhi e tije gi Nyasachwa teko mari momiyo gin kod teko mar wuotho. Omiyo akwayi Kristo kabiro ka miya weche ni kendo goya kolang' weche mabiro wacho kod oganda gi mabende koro bet mawinjo weche gi ya Nyasaye migi ng'wono mondo gichik itgi kendo gikaw weche gi okonygi e Yesu Kristo Ruoth. Amen. Agoyo erokamano ni Nyasaye maduong' moloyo motaya kendo sira mokela e studio ka okinyi ma kawuono ni. Nyinga maduong' iluongo ni Steven Otieno Ojwang. Ang'amo war, ang'amo ohero wach mar mohero Nyasaye kendo asekawo Nyasaye kaka jawar mar dhod chunya mosesira kendo setaya kochopo sama koro achopeni. Adwa goyo ni Nyasaye erokamano kanchiel kod in nyaminwa ma koro ibedo kendo iweyo tijeni kibet king'iyo kendo iwinjo weche mag Jehova Nyasaye. Erokamano kawuono mokwongo en ni okinyi kokinyi ka dhano chiew dhano donje baf kendo dhano luokore. To ng'at Nyasaye kochung' okinyi kokinyi to baf mokwongo donje nikech chunyi bende chalo kod ringri dwaro luok mar pi mar ler mar del, to chunyi dwaro luok mar duogo ir Jehova Nyasaye nikech sami chiew kuom Jehova okinyi ti refresh, iluoko chunyi, idok ir Nyasaye, ikawo weche mane nitie otieno mangima tiluoko tigolo tichako kendo ichako wuoth manyien okinyi. Sami duogo odhiambo idok ir Jehova Nyasaye, ifreshen up kidoko dhiambo tidonje baf iluokri, kaka idonje baf iluokori ye kaka ichaki dok baf midokie kidwa dok ir Jehova Nyasaye en luokruok kuom chuny. Igoyo ni Nyasaye erokamano, igo chongi piny iywak ni Jehova Nyasaye. Agoyo erokamano ni Nyasaye maduong' mosemiyowa teko mar lando injili mare e yo ma walande godo ni nikech dhano chunygi gombo. Owachie Isaya 55 kwan matin 6 Dwaruru Ruoth Nyasaye ka kinde nitie minyalo yudego. Kinde magie kinde ma koro Nyasaye osekawowa momiyowa thuolo mar biro e mbeleni mondo waland kodi injili mar Jehova Nyasaye. Agoyo ni Nyasaye mar nditi jaduong' mar ndalo erokamano nikech mae koro e kinde ma nyaminwa wadwa in thuolo mar chiko iti mondo imany wach maber ma Isaya wuod Amos nowuoye ni. Ma e kinde ma koro ne giduog ya Nyasachu nyaminwa kata wadwa sache gi ma dhano lewo, dhano dwaro luok manyien mar chuny, dwaro ya ne Nyasaye mar nditi mondo chandruok ma in go e odi, chandruok ma in go e tiji, chandruok ma in go e familia mari, chandruogni inyalo mna rumo kiduogo ir Jehova Nyasaye kimanyo Yesu kendo iromo kod tong wang' Jehova Nyasaye. To tong wang' Jehova Nyasaye miromo godo no nyalo menyi mago toche dalani magol masiche kaachiel kod chandruoge mosesiko kuomi nyaminwa wadwa. Jaduong' chandruok mosesiko e dalani kiduogo mimanyo tong wang' Jehova Nyasaye, Nyasaye nyalo konyi, Nyasaye nyalo tieko chandruok mosesiko e dalani, Nyasaye nyalo konyi, Nyasaye nyalo pari, nyalo konyo nyithindi mosesiko kan gi chandruok. Wacho ni kawuono niya, we manya juoga ka piny ochacho idalani, manyi Jehova Nyasaye, go chongi piny ni Jehova nikech kidhi ir Nyasachwa, kidhi ir nditi mar lemo to onge gimidwaro kuomi, ok bi chaji pesa moramora yote, en mana go chong piny to kod yie ni ijaricho. To ka iseyie ni jaricho nyaminwa midekre manade kata manadi mosechandi higni manadi, lokri iwuon kuom Jehova Nyasaye mondo Nyasaye opari okonyi kendo. Nyasachwa en Nyasaye moko lewo, inyalo paro ni kinde
kinde osekalo makoro Nyasaye ok nyal winji kendo kinde nitie kendo kinde osechopo manie sama in inyalo tudre kod Jehova Nyasaye kata kituo ini kitana mar midekre mae sama inyalo dok ir Jehova Nyasaye mar nditi kendo ywagne kuom manadi kata manadi mosesiko kachandi nyaminwa wadwa molewi kong'o mae sama inyalo dok ir Jehova Nyasaye Nyasach loch biro pari kuom masiche manadi kata manadi ne ko wadwa isemadho kong'o makata koro odi ok inyal dokie isemadho kong'o nyithindo ok inyal teri skul nyaminwa iselalie chode ok inyal nyalo owadwa olalie chode no ok nyal nyalo to mae sama Jehova wacho kinde nitie owachonwa Isaya 6 ni mae kinde minyalo dokie Dwaruru Ruoth Nyasaye ka kinde pod nitie Nyasachwa nitie seche duto kendo mae sa makimanyo Jehova tibiro rome kod Nyasaye Nyasaye ber seche duto kendo timonwa maber seche te en ok oseweyo ng'atno modok ire kendo mowuoyo kode gadier. Haleluya. Nyasaye wuoyo kodwa. Isaya wuod Amos wuoyo kodwa. Isaya 6. Isaya wuoyo kodwa Isaya 6. Isaya wuod Amos wuoyo kodwa Isaya 6. Isaya 6. Wadwa yudo somo Isaya 6 e wang'e. Ni higa mane Ruoth Uzia othoe ne aneno Ruoth Nyasaye ka obet e kome moting'ore malo kendo moluor ka lawe morwako opong'o hekalu. Malaike miluongo ni serafi ne ni bute, moro ka moro ne nigi buombe 6 ma 2 oumogo wang'e to 2 mamoko oumogo tiendene kendo 2 modong' ohuyogo. Ne giluongore ka moro kok ni wadgi niya, mano kaka Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto ler. Oler adier, yaye mano kaka oler adier, piny duto pong' gi duong'ne. Haleluya. Isaya wuod Amos ne en jaote kendo ne en janabi mar Jehova Nyasaye. To kinde mane ne kata nodoko ne en janabi mar Jehova to ne pok oromo gi Jehova Nyasaye wang' wang'. Norito nyaka kinde mane Ruoth Uzia othoe. Nyasaye ne en kod Isaya kod lengo nikech already noseore mondo odhi oland weche mag Jehova Nyasaye. Odhi obed janen mar weche mag Jehova Nyasaye. To Nyasaye wuon to ne pod ok ofwenyore ne. Nyaminwa wadwa inyalo bet noseori ni mondo idhi iland injili. Kendo kaka iwuotho no, iwuoyo kipako kendo kilando na ilando Jehova Nyasaye. Ang'eyo Jehova Nyasaye. To podi ok iromo gi Nyasaye wuon gi wuon. Pod ok iromo gi Nyasaye wang' gi wang'. Isaya noselando injili kuom ndalo mathoth to ne pok oneno Nyasaye mar nditi wang' gi wang'. Koro higa mane Ruoth Uzia othoe, Isaya wuod Amos wacho niya, noromo gi Nyasaye, noneno Nyasaye mar nyalo nditi mar jolemo kobeti kome mar duong' ka lawe morwako opong'o hekalu. Ne masiche ne ok nyal biro ka nikech Nyasaye ne ni kanyo wang' gi wang'. Isaya noromo gi Nyasaye kane osedoko janabi kuom higni mang'eny to ne pok oneno Jehova Nyasaye. Malaike mag serafi noluoro Jehova ka moro wacho ni yaye mano kaka Nyasaye duong', yaye mano kaka Nyasaye ler, yaye oler adier. Ka duong' mar Jehova Nyasaye opong'o hekalu. Ne seche moko ini kanisa seche duto to pok iromo kod duong' mar Jehova Nyasaye. Pok ineno teko mar Jehova Nyasaye. Ke seche moko nyibiro hekalu ni dwaro chang. Nyaminwa nyibiro hekalu no wadu nyathiu moro olalie chandruok moro ok onyal, moro nodhir ka pango ok nyal duogo. Koro isewacho ni dwar mondo irom gi Jehova Nyasaye. Iselemo higni 2 kata 3 pok iromo gi Jehova Nyasaye. Isaya nokawo higni mang'eny, thuolo nitie. Isaya nokawo higni mang'eny to giko noromo gi Jehova Nyasaye. Yemomiyo adwa wacho ni niya, tima kinda, manya gimidwaro no kuom Jehova Nyasaye. Weyo yo ni kendi chak idok kuom jobil. Weyo yo ni kendi chak idok kuom weche moko mag piny nikech sa podi ok ochopo miromo godo kod Jehova Nyasaye. Tima kinda. Isaya notimo kinda nikech ne pok oromo gi Jehova to nodhi pile ka pile notimo kinda. Kochopo higa mane Ruoth Uzia othoe, Jehova Nyasaye nofwenyore ni Isaya wuod Amos ka law Jehova opong'o hekalu. Isaya noneno Jehova wang' gi wang'. Ibiro romo kod Nyasaye wang' gi wang' kitimo kinda. To kok kitimo kinda ibiro weyo samo duong' mar Jehova Nyasaye onego thinyri eni.
samone giromie gi Nyasaye yemibiro nwang'o kisedok chien makoro kinyalo romo kode kendo gik mane idwaro koro kinyalo yudo kendo. Isaya notimo kinda mochopo kang' ma ruoth Uzia notho noromo kod Nyasaye wang' gi wang'. Ok ang'eyo ni Isaya noromo kod Nyasaye ifweny koso ok ang'eyo ni Nyasaye noelore ni Isaya yo mane. To gima duong' ni Isaya noneno Jehova Nyasaye kuom chandruoge mane en go. Haleluya. Kare abich kane aneno kamano Isaya ywak ne kane aneno kamano nawacho niya ayaye piny lichna arwenyo nimar an ng'at ma dhoge ochido. Parane ni Isaya en janabi. Isaya en janabi. To neno Nyasaye wang' wang' mofwenyo richoni nikech ka Isaya nyocha janabi to Isaya pod nyokuotho. Owari nyaminwa wadwa idhi hekalu to kuoth to podi ok oweyi. Owari nyaminwa wadwa idhi hekalu to chode podi ok oweyi. Owari nyaminwa wadwa idhi hekalu to ich lit podi ok oweyi. Isaya nyodhi kendo en janabi. To Isaya ofwenyo ni nitie gik moko modong' ma podi ok otimo maber yo mowinjore. In tang'o modong' ma podi ok itimo? In tang'o modong' ma podi nyalo dok go ir Jehova Nyasaye? Isaya ywak ni ayar wenyo piny lichna. Ayar wenyo piny lichna. Ng'at ma owacho niya ayar wenyo piny lichna nimar an ng'at ma dhoge ochido kendo odak e kind ji ma dhogi ok ler. To eka aseneno Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto gi wang'a awuon. Kendo mar awuon. Eka malaika moro nohuyo mobiro ire koting'o mach mane osegolo e kendo mar misango gi ramaki. Ne orewo dhoge gi majno ka owachone niya winji majni oserewo dhogi omiyo timbeni mamono weni adier richoni opwodhi. Bang' mano ne awinjo ka Ruoth Nyasaye wacho niya ere ng'ama daor koso ng'ano ma dibed jaotena. Anto ne adwoko niya era an ema mondo iora. Eka nowachona niya dhiyo mondo inyis jogi kama kata dabed ni uchiko itu machalo nadi to ok unwinji, bende kata dabed ni ung'ichi matek machal nade to ok unufweny gimoro. Haleluya. Isaya ywak ni ojaricho. Kara ote mokwongo manyo Isaya go cha nyo podo ken ote moa kuom Jehova Nyasaye. Nyasaye nyo osechako lose kete yo karito kang' mibi ore. Koro kawuono yako ore Isaya mondo odhi onyis jogi. Isaya dhiyo kakoro en janabi full, en ng'ama osepwodh kendo oseor. Apenji nyaminwa penjo wadwa in hekalu. Kanisni wa mag roho seche moko dhano wirore dhano nie teko. Ine teko to kise ai teko tidonji e chode. Ine teko to kise ai teko tidonji e kikundi mar kuoth. Owadwa ine teko kise ai teko to iwang'i chako ning'o mine i kanisa. Ine teko to kise ai teko to ichni to donjo igolo kata sadaka okigol ti ai teko. Tiende ni Nyasaye podi okoromo kodi kaka Isaya odamos noromo kod Jehova morew dhoge kod mach mogole kendo mar misango. Kendo mar misango pokorew dhogi podi jakuoth podi janjao podi janyiego. Ine hekalu ti janyiego. Ine hekalu ti jachode. Ine hekalu. Pako Nyasaye manyalo duong' mar ndalo rieko. Osetimonwa maber ka wawuoyo kendo waendelea kodi maber osiepna ni Nyasaye osechiwo thuolo ni Isaya wuod Amos mar lokruok mar adier nikech macha nyose lokore. Isesiko hekalu kendo isebedo hekalu ndalo mang'eny to lokruok madier wuon cha to podi ok ibedo go. Mani emomiyo koro gweche matindo maluwo ji madonjo kuom ji biro luwi nyaminwa. Isedonjo hekalu nikech idwaro ni mondo irom gi tong wang' Jehova Nyasaye to thuolo wuon mar romo kod Nyasaye wuon otamore. Isaya norito mochopo ndalo mane Uzia othoe ema norome kod wang' Jehova Nyasaye ratiro. Mani ema koro iwacho ni koro dhiyo koro dhi aori. Nyasaye wacho ni Isaya koro dhiyo aori. Nyasaye osewuoyo kodi osekawi oseketi kaka nyathine ti poth ok makri mbele Jehova
nikech ok itim timbe mowinjore ma Jehova Nyasaye dwaro ni mondo itim mondo ok odonj kuomi matut, nikech Nyasaye en ler, Nyasaye en ler, ok onyalo donjo kama nitie weche matindo tindo. Adwa kwayi nyaminwa wadwa kaka Jehova wuoyo kod Isaya wuod Amos e Isaya 55 kwan matin 6, Dwaruru Ruoth Nyasaye ka kinde nitie minyalo yudego. Mani e kinde minyalo yudogo Jehova, ma e kinde konyruogi nyalo biroe kibiro ir Jehova Nyasaye gadier. Dwar tong wang' Jehova Nyasaye. Isaya omanyo tong wang' Jehova Nyasaye, oywagore ni e piny litna, arwenyo, an dhano ma dhoge ochido. Koro yaka an e kind joma bende jokuoth, joma wuoyo ma dhoge olil, kawuono ni adwa natim nang'o ne dwar Jehova, ma e sa ma e thuolo minyalo rome gi Nyasach Lot. Kiromo gi Nyasaye, Nyasaye biro rewo dhogi e manadi kata manadi mosemiyo ok inyalo romo kode yo mowinjore mondo hondi otimre. Haleluya. Ma e thuolo midhi rome kod Nyasaye ka en chang midwaro misemanyo ga kinda, to kawuono ni rom kod Nyasaye mondo Nyasaye otimni maber. Oor malaikane okaw mach e kendo mar misango mondo rew kod tuo ma isetuogo, mondo rew kod kuoth misebedo jakuoth mosemoni romo kod Jehova. Kawuono ni tinende ni ma e sama ang' iniromie kod Jehova Nyasaye, nikech ma e kinde mowinjore ma Isaya wuod Amos odhi e mbele Jehova moneno Nyasaye kobet e kome maduong' mar duong' ka lepe morwako opong'o hekalu ka malaike mag serafi to werne no sano sana. Haleluya, haleluya. Mano kaka Jehova Nyasaye ler, oler adier. Haleluya. Hago Nyasaye mar nitiero kamano. Nitie wer mane waweroga chon kapod wan e school, ka wan joma ne e high school, ka wadhi e Christian Union. Wer ni ne wacho niya, ni some things I used to do, I don't do them anymore. Some things I used to do, I don't do them anymore. There is a great change since I have been born again. Na in bendi neno ka lokruok ndiye nyaka nyuoli kendo. Be ineno ka in kod change, ka nitie gik manitimo makoro iseweyo. Koso nyoi biro kani ka ilokori, wacho ni ilokori, to gik manyochi timo chon to pod itimo atima. Kaka nyochi dak pod idak adaka. Kaka nyochi jakuoth pod ina jakuoth. Isaya bende oneno ni koro to nyaka owe gik manotimo chon. Isaya oneno ni koro nyaka olokre gi lokruok mar adier. Ma ema koro Isaya rome gi Jehova Nyasaye, nikech Nyasaye ong'iyo chunye moneno koikore no lokruogno adier. Mondo koro kodhi lando wach, to lando wach madier mar ng'ama ler mar Jehova Nyasaye. Nikech Isaya ywak ni e piny lichna, arwenyo, an ng'at ma dhoge rach, adak e kind joma dhoge richo, to kawuono ni to yaka romo kod Jehova Nyasaye. Haleluya. To Korintho mar 2, 12, Paulo wacho ni noneno fweny ka nitie owat moro manong'eyo chon manotho higni 12 mokalo. Haleluya. Kowat ni odonje polo mar 3 miluongo ni paradiso. Polo mar 3 mane owatni odonjo, owatni nodonjo koselokore mowuok e timbe machon ka. Otho koselokore mowuok e timbe machon ka. Emomiyo Paulo wacho ni gima nomore ni ng'at moro manopuonjo, manokale lwete, nodonjo e polo mar 3 miluongo ni paradiso. Kitiyo ni Jehova Nyasaye gadier, ne to kilocho tibiro dhi e polo mar 3 miluongo ni paradiso, kama joma ler yamadakie, kama onge ywagruok gi muodo lak, kama kidhiye tiselocho kendi dak, idhi dak maber. Haleluya. Paulo wacho ni oneno e higa mar 12 ka ng'at moro mane ong'eyo odonjo e polo mar 3, polo miluongo ni paradiso, kama chandruok onge, kama kuoth onge, kama njao onge, kama kech onge, kama riyo onge, kama kwe lilo ema nitie. Haleluya. Kama ok inyalo, kama mondo idonjie tigoyori ndi, ikedo ndi yaki donjie polono. To kapod ringruok oloyi, owadwa nyaminwa, polono ok inyon. Kapod dhogi rach, polono ok inyon. Polono en a preserve mar jomolocho. Polo mar 3
ma Paulo wuoye ni en polo mar en a preserve mar jomolocho, en kamoteng oyiedh kamoyik ni mana jomosegoyo lweny mar pinyni moloyo tembe mag pinyni, jomosepimore e ratil moyudo ka ratindgi oromo donjo e ngima mosiko manyaka chieng'. Mae polo ma Paulo wuoye. To mani ye kama miwinjo kiwacho nodwar ni Isaya 55 nodwar Ruoth Nyasaye ka kinde nitie. Kisedwaro Ruoth Nyasaye ma ka kinde nitie, tibiro tirewo dhogi, to kise ai step ni machan step mokwongo, ki ai step mokwongo ibiro step mar ariyo ma en rewo dhok, lokruok, yie adier, puodhruok, yie ni dhi chamo ngima mosiko manyaka chieng'. To kisekalo step mar ariyo ni tidhi step mar adek midhi chamie ngima mosiko manyaka chieng'. Haleluya. Mae wach ma adwa wacho ni nyaminwa. Nyasaye ok ochwewa mondo wachandre e piny ka. Nyasaye ochwewa nikech owacho nochwewa e kido machalo kode owuon. Kochwewa e kido machalo kode owuon, tere gimomiyo pod wachandre e piny. Ichandri nikech ok iyie lokori. Pod imoko e piny. Emomiyo chandruoge geno maki. Kan ibed gi kwe nikech Nyasaye ok bi yie ibed kod kwe ka ok iseyie ni Nyasaye manyo ochweyi, Nyasaye manyo olosi, Nyasaye momiyo ichopo kama koro ichopeni. Haleluya. Kiseyie tilokri. To kilokori tilokori gadier, tidhi polo mar adek cha, kamiluongo ni paradiso cha. To tiende ni ka iselocho maber gadier, to kata piny ka ibiro dak kaka ng'ama odak e paradiso. Nikech Nyasaye ok bi tuoni gi keni mag polo ma onego icham ka in e piny, ni dhi chamo gi kichopo e polo. Tema maber, yia kuom Jehova, lokri aloka tini Jehova Nyasaye, mondo Nyasaye okonyi sama koro lweny gerie. Kichi winjo kondiknwa bende jo Efeso 6:12. Ni mar ruodhi mwakedogo ok gin joma dhano. Ondiki jo Efeso no, ruodhi ma wakedogo e piny ka ok gin dhano, to gin joloch mag piny motimo mudhoni. Se mondo ilo joloch mag piny motimo mudhoni, nyaka ilokri kuom Jehova Nyasaye gadier. Ne ka Nyasaye osemani kod gik lweny mag polo malo, to lwenje mag piny ni onge lweny mabiro loyi. Kose isemanri kod gik polo malo mowuoye ni jo Efeso 6 ka, e kwan matin 12 ka kidhi adhi mbele, owachonwa niya, lweny mwakedo ok en mar wawegi, to Jehova Nyasaye osemanowa kod gik kedo mag polo malo. Watwe yie kaka okanda e nungowa mondo wayud rieko mar siro wuond chieng' ma lweny gerie moloyo. Inti iseyie noloyi. Kichiparo ni jomikedogo e neno. Ng'amikedogo seche mokeno waduonu moro ma en kiromo kode to mor kodi kabisa. Kara en ye jasiki ma ukedogo. Ok inyal nene. Haleluya. Ng'amikedogo seche moken nyiek mamani ma osiepni kabisa mabe kichopo to kama mamani pok odwang'o bahashani to kuongo yudo en mokuongo yudo bahashani. En ema jachien mar nyiego no osedonjo e chunye. Jachien mar nyiego jachien ok ne, nikech jachien emomiyo wachni wakedo kod lang piny motimo mudho. Satan ok odak e ler, kata jachien ng'ama dhi ajwoga ok dhi ajwoga odiechieng', owuotho e mudho kendo chunye ok go mondo ng'ato nene. To ng'ama wuok e kanisa mar Jehova en owuotho awuotha gi ler, nikech ong'eyo nowuok kama ler. Ng'ama oa kama ochido ok wuothi e ler, en owuotho e mudho kendo gige timo gige mudho. Emomiyo ka ni rom kode kodhi be ok inyal nene koduogo, unless mana ni jandagla ni okore ni nyaka orom kodi nyaka gige katimre. To wadwa nyaminwa kain kuom Jehova, kata ni rom kode kod gangore machalo nadi, to tekruok mar Nyasaye ma waseyudo chande, ma wasemanyo ka kinde nitie cha, kinde koro nitie mondo ibed mangima kendo iwuotha ka in kuom Jehova, mondo gige juok mag piny okal mok oyudi. Emomiyo gige biro timore kaka Nyasaye osepango mondo gitimre. Nyaminwa matuo ibiro chango ka Nyasaye oyie ni ibiro chango, to kibende manyo changno e tong wang Jehova Nyasaye wuon, tidhi yude. Ko Nyasaye mar nyalero kamano, chung motegno, nyon piny kik yiengni ka in kuom Jehova Nyasaye. Luoro we maki ka in kuom Jehova Nyasaye, to Nyasaye biro konyi, Nyasaye biro pari, Nyasaye biro umi, obiro teloni, obiro timoni maber, gik moko duto midwaro obiro timoni. O Nyasaye maduong' erokamano. Go erokamano ne ogandago ma oyie chung sa 12 mondo chik itgi ni Injili mar Jehova Nyasaye. Kech Injili ni en ye luok mokwongo mar chuny.
Okinyi sa 12 kichungi Injili tichungi luok mokwongo mar chuny. Koro yak idhi e bath, idhi luoko ringruok, koro idhi luoko dendi mondo ibed maler. Dendi kiluoko igolo mana luya kod chilo ma oko, to Injili to golo chilo ma iye mar chuny manyalo mono ng'ato dhi chamo ngima mosiko nyaka chieng'. Kod Nyasaye erokamano kaka asewachoni. Iluonga ni Bishop Stephen Otieno Ojwang, ajaw Kenya Uhuru. Tadwa siemi e wach moro. Ni manyi Ruoth Nyasaye ka kinde nitie. Mae kinde kijana ma pod tin, nyako ma pod tin, mae kinde dwar ruodhini. Moloyo alemo e Msanda Holy Ghost Church of East Africa. Kanisa na nitie Kaloleni, kanisa ma aleme nitie Kaloleni. Kibiro Kaloleni tidonjo kamiluongo ni inyalo lori kana tidonjo Pastor Makongeni tidonjo iye kucho. Ibiro kalo kanisa moro ni Sekina, to kikalo Sekina tibiro kalo ibiro chope Marwa. Nie pap Kaloleni kanyo kamiluongo no kijo Kaloleni luongo no Jimbo. Kibiro Jimbo tibiro yudo ka kanisa wa. An awuon bende kigona sim gi nambe mabiro mi tibiro ayuda e Kaloleni kanyo nikech kanye mabende adake. Tagoyo lweny mar dhi chamo gima musiko nyaka chieng'. Mokwongo tagoyo ni Archbishop marwa erokamano kuom chung' motegno Injili. Archbishop Julius Owiti ono Komo agoyo ni erokamano kuom chung' motegno Injili. Agoyo erokamano bende no office mar ngima mar Msanda Holy Ghost Church of East Africa. Jagoro marwa Joash Ochung Lolwe kaachiel kod jakeno marwa, kaachiel kod Assistant Archbishop 1 Peter Uma wuon Moro. Agoyo ni erokamano kaachiel kod Assistant Archbishop 2 Meshak Ojwang bende kanie piny Homa Bay. Agoyo ni erokamano kuom tich matek. Oganda wa duto mag jo Nairobi region, Bishop Peter Uma Opolo, Bishop Collins, Senior Pastor George Sau, Senior Pastor Bernard Omondi Otieno, Pastor marwa Mark Juma, pate wa duto mwatiyo go tijini, Pastor Michael, Senior Pastor Michael Dulo. Magi duto gin jogo mwatiyo kod tijini e kanisa marwa man Nairobi ka. Sae mondo gwedhu kendo mi uteko kod cha mar lamo mar tiyo ni Jehova Nyasaye. Erokamano ka uloko chunje. Walam Jehova Nyasaye. Mokwongo jaduong' mar ndalo agoyo ni erokamano. Lwanda maber Kristo manyalo Jehova mok ne kod wang'. Ating'o bandechi malo kawuono ni okinyi ni e mbele nyithindi mochiko itgi kendo mawinjo. Akwayi ni migi chuny mar winjo Injili, imigi teko mar kawo Injili bende mondo gitigo e yo mowinjore. Ang'eyo Nyasaye mar ngima ni nitie nyamin moro makoro bet piny ka dende ramo kendo dwaro changi ya Nyasaye. Kaka ni timo ni Jairo Ruoth lam ni nyakono kendi pare iting'e malo. Wadwa moro nitie makoro bendo lewe kong'o kendo yore ne ok dhi maber ngang'. Chunye paro ni chieng' moro bro weyo kong'ono mondo chak gerore kendo manyien. Adwa kwayi mae sa nyarombo kendo mae kinde midhi mulio wadwa ni mondo ipare iting'e malo dibo. Ting'na kaachiel nyaka Lolwe TV, bed kod vijande duto matiyo ka, nyimine duto matindo matiyo ka, nyaka jotelo duto kako wadwa ni jogo duto motelo kae, Nyasachwa ting'e gi malo bed jakorgi. Wan go ya Nyasachwa mwalando Injili kendo ma jogi osemiwa thuolo mar lando Injili ka. Injili ni kik dhi kanono to bed nyundo magoyo Satan momako chunje mag vijana mapod tindo, momako chunje mag mine, chunje mag owete, chunje mag jodongo. Nyasaye gonyo chunje gi mondo gibed thuolo e mbeleni e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Ngono mar Ruoth Yesu Kristo, hera ma Nyasaye Wuoro, larruok Roho Maler siko nyaka chieng'. Amen. Erokamano. Olemo ya osiepa yo